Mathoth ma joma mine yudo kokalo e empowerment groups ema miyo koro ponono wakalo kiew. Kapok aduoko mano, adwa nyisi ni apa ni higa mokalo ne atimo research moro Homa Bay. Koro ne wan gi questionnaire, koro iketo mine tipenjo gi ni sani kopo ni chuori omedo onyisi ni ok itedo to goyi inyalo timo ang'o? Onyisi ni onego goya ka ok itedo tiwe tedo ne dichuo nang'o? Mago koro joma chalo mine machalo kaka mama wa gini joma dongo higni 50, 60. To kidhi ir joma dichuo be ka ne wapenjogi, wapenje ni to koro kawuono wuondri ni chiegi owuok ndalo 4. Jaodi owuok to ok onyisi ni odhi kanye. Kaka wuon ot onego itimne ang'o? Onyisi ni mano onego rodhi, mano onego go. Matiende ni owacho ni mano kit ng'ato, lelo nyalo bedo kit ng'ato. Mano adier. Lakini gimomiyo nyako kata miyo nyalo siko nyiso jaode ni goya en nikech nyaka ne nyuole noneno ka min gi nigoyo kaka owacho ni min gi no okale gender based violence. Gender based violence gin tungni kata goch kata onyalo bedo mar paro, onyalo bedo mar ang'o. Koro mondo mi ng'ato ng'ama lelo osik nyisi ni goya kata gimoro matin kotimore to nyisi ni dak igoya, dak igoya nikech are ka notin. Mano e gima noneno ni ka min gi wuon gi gi min gi ochwanyore to gitimo ang'o? Gigore. Nyathi modongo sani awach ni e generation wa ma ji osomo, ng'ato nigi gire matin kata ka ok en pesa mang'eny. Ng'ato odhi skul, ng'ato otimo ang'o, inyalo yudo ni nitiere kaka giwuoyo kata kaka gin jo kaka awach ni jomodak. Nitie kaka ginyalo wuoyo mopogore gi weche mag goya, abo goyi, abo timo ang'o. Mana nikech somo, mana nikech gik mwawuotho kwanyiso ji ni empowerment, chuo onego support, nyiri be onego support. To mondo achaya bi, mano en kit ng'ato manonyuole go. Mondo inyis ng'ato ni goya, mano nyaka bed ni kama nidonge kata gweng'u kata nyaminu kata ngima thothne manidake niyudo ka gimoro kotimore matin to either babau ne goyi kata babau ne go mamau kata babau ne go monde. Koro mano e gima obedo e pachi. To kane ok iwuok e gine machal kod nikech kidhi I'm sure ni kidhi e pinje moko mano ok nyal bedo gima ji kata nyathi achiel ong'eyo ni baba kochwanyo mama kata mama kochwanyo baba to gigore nikech ok notimore are ka gitindo kata sani oonge to nikech wan nitiere wan onyuolwa e gwenge moko manineno ka min ng'ane go ng'ane wuon ng'ane go ng'ane gigore jomoko ma kata tho nyalo wuoke koro in be ing'eyo ni kopo ni chuora kata jaoda kata jirani ing'e ni ok en ga kata mana joot kende nitie kata jirani kata anyuola iyudo kinyiso miyo ni wabo goyi nikech ok ibiro e buch anyuola nikech mano e kaka okete ne mine. Adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwa Ramogi Ajwang' or ote magi, aneno kuoro ote, ote ma kamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel e kinde.